biwa kae. Ero kama na inya to bende pok wadhi ahinya gitwa kin bende arwa kini machiegni network watiloso kotende kod somo e senior school bende kotende kod mano wasewacho somo mochuno ma jopuonjre mag senior school biro bedo katimo. Mar ariyo waseloso kotende kod yiero mago mag skunde mago mag senior school. Koro aparo ni ikawe anena gikruok makoni kod kocha mago mag jopuonjre nitiere godo kanyakla kod jonyuol mago mag riwore kod senior school. Ero kamano. Mokwongo da mor mar wachonu ni nyithiwa masani gi ma iluongo ni jo CBC kaachiel gi wan jonyuol gi jopuonje watiyo kamoro achiel, mano gi mokwongo. To ikruok maduong' mogik wang'eyo ni sirikal sechegi temo keto yore madwarore mondo ka chop higa mabiro mar 26 oyud ka yore gi oselosore. Mokwongo gima onego jowinjo wang'e kata jopiny ng'e ni skunde maniluongo ni national school dhi bedo ka onge. Mago idhi gol te gi sirikal to skunde geko idhi migi kaluwore gi pathways mopogore opogore. Koro gima sirikal timo sani kochopo aparo ni tam mar 2 e higa ni wadhi bedo kod gimoro miluongo ni questionnaire. Gini dhi miwa kaka jopuonje skunde te to questionnaire ni odhi bedo gi penjo mopogore opogore idhi mi nyithindo. To nyithindo dhi ng'iyo penjo gi te to duoko kaluwore gi interest ma gin giwegi gin go. Sani ok en mar janyuol mayiero ne nyathi ni dhi e skul ma kama kata idhi kama kama kata idhi timo kama kama. Koro questionnaires gi kosebiro Sharon to nyathi dhi yiero gima dwaro ka konyre gi japuonj kaachiel gi janyuol. Gin penjo mang'eny kabisa over a period of time. Ok en gima idhi tim dichiel. Idhi time for a period of time e second term ni. Koro kwa chopo third term wang'eyo ni nyathiwa ni oyiero ang'o tang'o ma nyathiwa ni bebed godo. Talafu wasebedo kwa timo gimoro ni assessment. Tinde waonge kod examination, tinde wan kod assessment. Kane nyathini ne nie grade mar 3 ne gitimo assessment miluongo ni KEA. Assessment miluongo ni Kenya Early Years Assessment. Koro gima ne giyude assessment no kaluwore gi magitime grade 6. Ng'eny marwa ni en 3-6. Grade 6 gitimo moro ni KPSEA. Koro ber ka janyuol ong'eyo ni KEA ne en mar grade 3. Kochope grade mar 6 nyathini otimo gimiluongo ni KPSEA. Koro kaluwore gi duoko mane yude KEA kod mar KPSEA kod manyithiwa gi dhi timo sani grade mar 9 iluongo ni KJSEA, magi te dhi miyowa kaka nyathini dhi mbele. Mokwongo cha niluongo ni formative. To koro mogik sani mar grade mar 9 ni iluongo ni summative. Koro summative gi koriwre gi questionnaire cha koriwre gi nyathi individual learner gima en capable kata kaka luwre ni potential mar en ema dhi miyo government ong'e ni nyathini dhi e pathway mane. School kaka wawach kata kaka Pangani ka en national school koro biluongo ni Pangani National. Inyalo luonge ni Pangani STEM kata inyalo luonge ni Pangani Creative Arts and Sports. Mano kaluwre gi questionnaire wacha kendo kaluwre gi formative assessment gi summative mar grade mar 9 ema dhi miyo wang'e ni nyathini watere skul mane. Aparo ni kanyilero makare to un kata mana kaka jotende jopuonje nikech jonyuol kata mana ote ma bende aneno kosechako donjo en bagi ni makoni kod kocha chochni nikech kuwinjo kata mana kaka jonyuol ka biro e sikul nikech koro en tudruok e kind japuonj janyuol gi japuonjre. Awinjo mana kuom yada kapok adhier mwalimu Olima bende no ka jonyuol bende nigi chochni bende gibiro e skul penjo mathoth matamu kata mana duoko samoro. Jonyuol biro kata jopuonjwa wawegi. Achiel kuom gimiluongo ni competencies mar CBC ni. Achiel kuom gi gin 8. Achiel kuom gi en learning to learn. Yani wapuonjore ng'eyo kata wabende wan jopuonj. Wasomo ka wadhi mbele. Jonyuol go be wasomo go kamoro achiel. That is why mane momiyo sirikal Ministry of Education osetimo matek ahinya mondo kel courses, short courses mondo miwa wang'e kaka wabende wang'eyo jopuonj. Kata kawuono skunda
an gi meeting mar jopuonj. Pod wasomo gini. Utiegoru kinde ka kinde. Pod watiegore kinde ka kinde kwa dhi mbele. Wan jopuonj kaachiel gi jonyuol. Gi nyithiwa gi be. Erokamano ahinya. Akini japuonj Olima in skul ma bende ipuonjo kaka jatend jopuonj bende bagni koro nitiere nikech an bagni mar jonyuol mar jopuonjre. Sharon gini otimo gimiluongo ni machanganyiko mahali.